An gigeno nyako Ramogi kamoro moro ma intiere ni odiechieng' mari ochakore makare kendo idhi makare rwakni machiegni mar yudo weche manyien mag Migago kokalo e Ramogi TV. Wechegi muloni mopogore opogore madhi nyime e pacho ka kata mago mabende osetimore nyako Ramogi. Wan gi wechegi mwadwa ni mondo mi ibed godo ka odiechieng' ma kawuono bende kaka Royal Media Services nyako Ramogi wadhi bedo gi twak mar adhai, twak maduong' mapok nodwaro yudi kotenre kod weche mag paro mar chik mar omenda miluongo ni the Finance Bill 2023. En twak ma dhi bedo ma oting'o jorieko gi jolony e weche mag omenda, dhi ting'o apisa mowuok e sirikal, jopiny giwegi kaachiel kod riwruoge makero ne ratiro mag oganda. En twak maduong' nyako Ramogi kochakore saa 1 odhiambo ma kawuono nyaka rom saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV kaachiel kod Royal Media mangima kamoting'o Citizen TV, Noro TV, Radio Citizen kanyakla kod Hot 96. Kik idhi mabor, med bedo kodwa nimar ma gin mana moko kuom Mohamed oloso kendo ka ng'oro modhiambo to twak dhi bedo manimba. Mokwongo wayud thundo weche. It is very interesting that the theme of this prayer breakfast is reconciliation. Jatend piny William Ruto telo e nyasi mar lamo ne piny Kenya kawuono. There's many of the similar opinion that this house adjourns definitely. Say aye. Aye. Od bura mar kaunti ma Nyamira olor kuom thuolo ma ok ong'ere kaluwore kod nok mar omenda. Yiro ng'ato chako kata M-Pesa urano us gas di. Ng'ato ni kata mna kar uso kar rech moro matin gas bukete bathe. Meneja mar Munisipal ma Migori ochiwo ndalo 30 ne jous gas mar tedo mondo ger kuonde moyiedhi mar kano gas miuso. Arwakni machiegni nyako Ramogi mar yudo weche manyien dimba kokalo e Ramogi TV. Nyalo tudori kodwa e nambari 3600 kata bende nyalo luwo wechegi kokalo e Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter. Handle marwa en @RamogiTVKE. Bed thuolo mar ndikonwa mondo miwa pachi weche manyien ma waikoni kendo mwakelo ni sani. Nyinga en George Bati. Lamo ne piny Kenya obagi okinyi makawuono e magawa moro buore Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto otiyo kod thuolono mar jiwo oganda jo Kenya mondo osir paro mar omenda mabiro neno ni atamalo 3 mag osach jotich ong'adi ne chenro mar gero udi manengogi oyweyo. Ruto medo ni chenro mar gero udi ne oganda biro yaro thuolo mag tije ne rowere ma pachoka musiko ka dang'ni bang' kata tok tieko tiegruok margi. Jatend piny onuoyo ni ute mag sirikande kata ute ma sirikande geto gero biro nyayo ohala mag mwandu ma itiyo godo e gedo kendo bugo osuru ma pachoka mar chwalo dongruok ne oganda jo Kenya kendo bedo ni piny Kenya ok donjre gope miolo kowuok e pinje maoko. Jotelo mamoko mane oloso e lamono bende ojiwo kwe kod achiel mar jopiny Kenya. It is very interesting that the theme of this prayer breakfast is reconciliation. Let me say that I am truly grateful to God that in this, our first prayer breakfast, we have come together as a nation. And it is perfectly in order for us to celebrate where we are today as a country. I am looking forward to working with each and every one of you
working together across political lines on matters that are important to the people of Kenya. And in that working together, it is not necessary that we will always agree, but it is important that we work together towards the betterment of our country. Kowuok e alama manobagi mar jiwo kwe kind oganda jo Kenya wang'imo tenore kod weche mag lemo mabende osebed ka ipodo ne oganda e pacho ka. Komiti mar od bura ma ochung' ne weche mag omenda opwodho welo mar Kamau Thuge kaka gavana mar bengi maduong' ma pacho ka CBK to kane odadho ga juma mokalo. Thuge dhi kawo kar Patrick Njoroge ma dhi retire bang' tiyo kuom higni maromo 8. Thuge gi sani tiyo kaka jachiw lony e apis mar jatend piny manono weche mag bajet. Thuge notiyo kaka jagoro e Migago mar omenda kapok ne oloke higa mar 2019. Odhi kawo kar Patrick Njoroge mawuok e apisi tarik 17 mar dweni. Wadhi nyime nyako Ramogi. Od bura mar kaunti ma Nyamira ochungo chenro duto mage kuom thuolo ma ok ong'ere kaluwore kod ng'eto mar chudo mage. MCS go ng'ur e wi ng'eto mar osach gi kowuok siling 130 nyaka siling 86 kod golo hola mamoko ma yande ne giyudo. Jatend kweth mathoth e od bura mar kaunti ma kono emane ochwalo ng'ur makamano kane osire kod MCS mamoko e od burano. MCS go ng'anyo ka gidwaro meto mar osara kendo gidwaro ni piny owacho obed kendo keto omenda mag dongruok ne kuonde mag chung' mag ichung' negi kata miluongo ni Ward Development Fund. Honorable Mangera Ridia Nyaboke and Ruben Weche. There's many of the similar opinion that this House adjourns definitely. Say aye. Aye. Whereas many are of contrary opinion say nay. The ayes have it. Honorable members, the House stands adjourned. Ukiangalia payslip ya mshahara ni 86,000. Na wale ambao walitoka hapa 2017 mshahara yao ilikuwa kitu kama 145,000. So mshahara yetu ilikatwa nusu. MCA ndio mtu wako mashinani. Tumeenda kwa likizo ambayo haijulikani tutarudi lini, sababu ya kwamba ile serikali na wale watu wako kwa serikali, wale watu wa SRC wamekataa kusikia mambo yetu. Tulikutana kama MCS Kenya yote, tukawapa masiku 14 watimize hayo, lakini wamekataa kusikiza. Lakini leo vile mnavyosikia Kenya yote na assembly zote za Kenya 47 tunaenda kwa Dijon mpaka wakati ambao haujulikani. Wadhi nyime nyako Ramogi kendo wang'io motendre kod weche ma oko mebende wuok Kajiado. Od bura mar kaunti ma Kajiado ogoyo kura kata ogoyo ombulu mariwo lwedo twak ma ochiw ne chenro te manitiere od burano kama oting'o duoko kare chudo margi. Chenro no geto sirikal mondo mi oduok omenda manogol e osachgi ka giwacho ni gima giyudo sani ok oromo kod tich ma gitimo. Twak ma kamano nogol gi jatend kweth mathoth e od burano John Lemaiya Losia kendo dwaro ni od burano ochor nyime chenro kata yorene nyaka tarik 6 mar dwe mar 7 higani bang' ka giseketo winjruok kuom dwaro margi. So the county assembly and stand for our rights, Mr. Speaker. Because today, if we cannot Sitting, I'm talking of sitting allowance because I want to remember who is your son here. Sisi kama MCS hakuna mtu ambaye anaweza taka kuonyeshana payslip yake kwa sababu tayari imenyongwa na imeisha kabisa. Zingine zinaenda hata na sufuri. Kama kuna kitu iko chini ya sufuri ingekuwa chini ya sufuri. We have adjourned as an assembly in solidarity of all other county assemblies in the nation under the fight of our rights as members of county assemblies kwa minajili ya mishahara
the autonomy of the assembly, and also the remuneration better. Na tungependa pia kuona kwamba pesa za ugatuzi, pesa za madarasa, pesa za barabara zipewe katika wodi ili tuweze kufanya kazi kama waheshimiwa. It is not political, we have no parties, we have nothing. It is just a matter of unity of purpose towards the welfare of an association. Na ujue slogan yetu ni MCS deserve better. Ramogi omedo dhi nyime gi weche manyien koro sani ni mondo wadhiane e gwenge ma Kisumu kocha kama jafwambo marwa Millicent Adhiambo ikore yo makare mar miwa lipot. Jalup jatend obila ma Nyanza otelo e nyasi mar chiwo ayanga apise obila e stesend obila ma Obunga e Kisumu. Apise gin mabende gin kony mochwal kod kambi mar Kenya Breweries Limited bade ma Kisumu kotel ngi kod jatatije maduong' mar kambino Mark Ositi kaka yo mar konyo bero tije mag obila kendo chiwo weche mag arita e gwenge makono. Millicent Adhiambo nyako Ramogi oyuoro e nyasi makamano kendo koro ne mondo miwa report e yo makare mondo nyiswa ni to gin ang'o gini ma osetimore e nyasi makawuono. Millicent, ageno ni iseluwo wach mar keto ayanga kendo chiwo ne obila udigo mabiro konyo gi e tayo tijegi yo makare kendo neno ni kopogore gi jiwogi jopiny bende koro nyalo bedo kod yot e luwo chenro mopogore opogore nikech koro gik obila opangi yo makare. Nyiswa ni gin ang'o gini ma osewachi e nyasi makama to obila kaachiel kod tendgi ma Kisumu okawo wach mar miyo gi apisegi yo machalo nade kotende kod tijgi mar jiwo arita e kaunti ma Kisumu kod alwora mare. Hero kama na yonya George Bati, achiel kachiel kwa woke stendo obila ma Obunga mabende yudore kaunti ma Kisumu kaendi, kabende wan kod jalup jatend obila ma Nyanza mabende otelo e nyasi noendi mar chiwo apise mag konyo e bero tije obila e stendo obila niendi mar Obunga. Gi thuolo niendi bende an gi jatelo ma wuok e kambi mar nyuo kuong' mong'ere kaka Kenya Breweries Limited mabende emane ochiwo kony makamano kaka yorno mar neno ni obila ma wuok e stendo obila ma Obunga kaendi otiyo tijegi kaka owinjore. Ang' nachak kode mondo nyiswa kapok adhi jalup jatend obila ma Nyanza mondo onyiswa ni to kuom siro kony makamaendi ang'o mogeto gi wach makamano to bedo ni gin be gin kambi mabende ochung'ne ruo kuong' mabende kwang'iyo kindgi kod obila kod kembe mabende ruo kuong' osebedo ka lawre ahinya. Ang'o miyo ne oneno ni ber mondo mi ochiw kony makamano mondo mi okony godo bero tije mag obila. Welcome, Mr. Mark Ositi. I would just like you to just explain to us why you saw it fit to sponsor such an event like providing offices for the police. We always know that between the brewery companies and the police, there are a lot of rat and mouse chases. So why did you see it fit to help the police at Obunga Station? Thank you very much. It's interesting that you put it in that way. We actually don't have a rat and mouse relationship with the police. We have a great relationship, which is a symbiotic relationship. We depend on each other. It is a great example of public-private partnership that we're doing today. Obunga Police Station is not just our neighbor, neighboring the brewery in Kisumu, but also a partner in a lot of the things that we do. And therefore, supporting neighbors and supporting partnership is one of the things that we like to do all the time. So today, how many office units have you given out? So we've donated 3 office units to Obunga Police Station this afternoon. And this is a thing that we will continue to do across the country. We like the relationship we have with this particular county police, and we will continue to support them in a lot of other ventures. So do you think delivering such offices will better the police service around Kisumu or in Obunga at large? Absolutely, we think so. If you look around in the community where we are, the police station is not in a very good state. So for us coming here to do something like this, I think is uplifting the state of the police station. And we also encourage other corporate entities like ours to come in and support communities like the police in ventures like this. Thank you so much. Welcome, Mr. David. So what does this mean to the police fraternity as at large, receiving sponsorship from, let's say, Kenya Breweries Company? Look at the camera. We feel very much honored because by putting up something like this, it means that the Kenya Breweries, they recognize our work, the way we work with them, the way we partner,
And also, the officers will continue to serve our officers here, and the members of public, when they visit the station, they will feel comfortable when coming to our station. I'm happy also that they have promised that they will go to other stations and they will put up structures like this, of course, depending with the availability of the fund. And I'm so happy about it. Away from that, we find out that the living condition of police around Nyanza is really poor. What are you, as the head or the government, planning to do about that to improve their living condition? More so, we find out that they usually share houses. So what is the government planning to do that as a way of bettering the sector of police? The government is planning to better the working condition of the police and also to make sure that they are comfortable where they are staying by putting up the stations so that where they work, they will feel comfortable. So in short, I can say the government is doing its level best to make sure that our officers on the ground are comfortable where they are working. Are there plans of restoring stalled off houses? That one I cannot answer now. Yes. Okay, so what is your last relevant information that you'd like to put across in relation to what has happened here today? What I can say that they can encourage our officers to serve members of public better, and also to make sure that they partner and work together with the other people around them. In matters of security, we find that Kisumu, there's a lot of muggings around. Do you know something about that, and can you say anything about that? I have no statistics. When you are saying there are a lot of mugging, that one I cannot confirm. But what I can say, our officers are working around the clock to make sure that the people have the right environment to do their daily activities. Thank you. Mana kamano George Bati kionge kod penjo mora mora mana ka kisewinjo ka jatend jalup obila Manyanza wacho ni gibro tiyo kanyakla neno ni weche mag arita kwe oket makare Kisumu County kaindi. Bende jatatije maduong' e kambi mar Kenya Breweries Limited bade ma Kisumu kaindi bende oyango ni gibro dhi nyime kod timo akata chwalo kony makamagi ne stesen obila duto manie Kisumu County kaindi kaka yorno mar neno ni obila otiyo tijgi e yo makare kendo chwalo arita makare ne jopiny. Kionge penjo taduoko ni studio mondo idhi nyime kod kelo weche mamedo tuche mesawa mar ke weche gie thuolo niendi. George Batian Kumi. Anya Millicent Adhiambo kuom miwa report manimba kowuok e kaunti ma Kisumu te sendo bila maobunga bende waneno ka ichiwe ayanga apise mag tich ne obila makanyo mondo gimed jiwo weche mag arita. Kang'eyo Millicent ni diponi jopiny bende nitie mano yworo kanyo mabende ogole pachgi kaluwore kod geno margi gi koro bedo ni apise mag obila koro ketie ngadho manyasani manyalo miyo tije bedo mayot ne obila. Bende jopiny moro amora diponi owuoyo kaluwore kod nyasi ma kawuono? Erokamano ahinya Job Bati, gie thuolo ni endi japiny moro amora mowuoyo to kata kamano anyalo kwanyo achiel mondo mi obi onyiswa ni tang'o monyalo wacho be omor gi wachne machiegni. Concerning what has happened here today, like as a mwananchi. Okay. Kaka japiny wigi moko kond kale machiegni. Bia kaya. Kaka japiny mabende ochopo e nyasi makawuono ni endi kony mabende ochwal kod jo Kenya Breweries Limited. Inyalo wacho ang'o bende ober to ere kaka odhi konyo common mwananchi? Mokwongo an Dr. Thomas Nyabola Ojejo, lecturer Maseno University. Gimotimore nwa kaka kawuono actually ber kabisa. Wadwoko na Kenya Breweries erokamano maduong' kabisa. Nikech gima gimonwa ka crime section unit nuongego. Koro gilosonwa ka kendo koro ber. Crime ka ne rach kabisa. Nenyalo go kata mana ng'ato ngeta. Wuotho ka otieno seche mamoko ne tek, but sani koro namba gi dhi medore, kato koro obunga dhi bedo mayot. An kaka mkaji maka koro aneno ka koro wadhi nindo mayom kabisa kendo wadhi nindo maber.
Koro wakwa na jopiny mondo mi gimed gimbe gi cooperate nikech security chakore kodgi. Iwacho ni security starts with you. Ikuongo ichako kodgi kato gin ma information mora marach jambazi ginege gimiyo police wach. Aneno ka gima breweries otemo negi med endelea, stakeholders mamoko be mondo bi mondo mi okony jopiny. Giumbe waduoko nwero kamano kabisa. Kamana nyakoro kapok idhi wayudo ni Kisumu County kaendi weche mecho matimore ga otieno chakre saa 6 gi jo apiko mamayo jogo mawuotho timore ka gi kacha ahinya to sani omedore e alwora e kar dak ma Milimani. Inyalo wacho kata kwayo mane minyalo bedo godo ne jotend obila kata obila mochung' na rita kwe e kaunti ma Kisumu kaendi mondo mi Kisumu obed kanyo ma nyalo bedo kata 24-hour business city. Mokwongo ne jo apiko moko nwanwang'o ni moko be ne tiyo gi police. Ka bonyiso police mokwongo wadwaro ni polise mosedaka kata mana for more than kata mana 5 years mondo mi otemge transfer. Sani to waneno ka telo makoro biro masanene waneno ka dhi maber. To jo apiko gimbe gimed bedo e these organizations mondo mi gikony moko mabiro maricho genege. Mondo jo apiko be mondo chiw wach ne police. Milimani sarinda ach kabisa. Ma was one of the posh estate kata mana kanwa donjo ka. To sane actually jo apiko ge to moko be ji ong'eyo kabisa. Wan gima wacho ni mondo gibede gi this sako mamagege mondo gimi police abare. Mondo gimi police abare. Manda gima nyalo wacho. Kato jo Milimani bodak maber. Mana kamano Jojo Pati mano e moko kuom paro mowuok kuom jopiny ka bende kwayo magikwayo en mondo mi japiny otim machiegni kod obila eneno ni arita makare oketi e kaunti ma Kisumu. Ka kamano taduoko ni mondo idhi nyime kod weche manyien. Erokamano nya Millicent Adhiamba mora ahinya kaka medo miyo nyikwara moge bedo gi ng'eyo kuom gik matimore kachiel kod ahinya to kotenore gi weche mag arita kwe e Kisumu ma koro obila ma obunga oyuda pisi manyien mabiro konyogi e tayo chenro maggi mapiyo kendo bende medo gi mijing'o mar jiwo weche mag arita ne jopiny. Ok kar dak mobunga kende to alwora mar Kisumu e boma ma Kisumu kod alwora mare duto tero kamano Millicent kuom lipod no. Nyakwara mogi wadhi nyime kama Gisani County Commissioner mabende ochune weche mag arita e gwenge mag Transmara e kaunti ma Narok koro sani loso kotenre gi wach mar monja ma osebedo kadhi nyime e gwenge ma kono ahinya to tong' mar Nkararo kod Endoretet e Transmara kama rakruok osebedo kanjawo e weche mag kwe kendo kelo lal mar mwandu modhuro. Achiedh nade pod omako oganda ma kono ka koro luoro bende nitie. Wadani winjane kaka County Commissioner loso gi e kindeni e wi wachno. Whether kwa upande wa Syria ama upande wa Silikishu, he doesn't have a title. Anafaa aenda aulizia adjudication area yake, shamba yake ilikuwa wapi na anafaa akae wapi, kuliko kuchochea na kutaka kukaa kwa shamba ambalo ni la mtu mwingine. Nataka niseme kwamba hii title deed si za jana, ni za 2018 ndio kila upande Ministry of Lands ilimaliza mambo ya adjudication. So from 2018 mpaka saa hii kweli mtu anaweza kusema title deed yangu ni mbaya. Tumesema kama wewe unaona title deed yako ni mbaya, Ministry of Lands iko Kilgoris na iko ready kukungojea kama individual. Kama ni individual, enda huko upeleke malalamishi yao. They will come to the ground wa clarify shamba yako ni acreage ngapi, wataangalia kwa register ya samani. Kuna ile kitu ya kwanza inaitwanga area list, alafu register, alafu sasa title deed. Waangalie kwa green card how many acreage na shamba yako waangalie kwa map inaenda mpaka wapi. Kama hutosheki basi enda kotini, kwa sababu kila mtu ako na uhuru wa kuenda kotini. Lakini kupikana haiwezi kubadilisha ikawa sharia. Watu wafuate sharia. Idadi ya wale mashamba ambayo yameteketezwa mpaka sasa. Kuna mashamba kama 8 ambayo yameteketezwa, almost 40 acres ndio mashamba ambayo yameteketezwa. Kuna ingine imeteketezwa nusu, kuna ingine imeteketezwa yote. Lakini pia ni vizuri tujue kwamba hiyo miwa ingine ni miwa ambayo imepita harvesting time. So there could be an ill motive ndio watu wa Mara Sugar Factory waweze kuharvest. Because ukiangalia miwa ingine imechoma mbali sana na cut line, sio karibu hapo. So sisi kama maafisa wa usalama tunachunguza tujue ni kwa nini miwa iko mbali imechoma. Maybe wanataka, because mara nyingi wamesoeshwa wakati miwa inachomwa tuna appeal mara wakati. So kama wanataka kutumia mbinu kama hiyo, mimi si wa aina hiyo. Kama miwa imechomwa tunataka kujua nani amechoma ili tumweze kumwatibu kisheria. Asante.
Wale ambao wamechochea hizo kasia, kuna watu ambao wamekamatwa, wale ambao wamechochea kabisa, na wale ambao wamepikana, vijana. Najua vijana ndio wanapikananga vita kwa jamii hizi. Kuna vijana wamekamatwa, kuna pia wachochezi wale ambao wako behind the youth wamekamatwa, na kuna wengine tunawatafuta hata wanasiasa. Mimi nataka tu niwahadharishe, hii issue haiwezi kuwa solved kisiasa, lazima iwe solved kisheria. Kama wewe unajua ni MCA, unajua where to go. Kama unataka kusaidia watu, wasaidie waende kotini ama waende kwa Ministry of Lands, lakini waacha kujificha nyuma ya clan. Kama wewe ni mwanasiasa wa kiwango fulani, ujue kwamba iko sheria. Fuata hiyo sheria ili watu wasipikane. Tumepoteza maisha hapa mara nyingi so far. Kama leo tarehe moja we lost a young boy of 16 years ambaye hata hawaja report. Tunasikia tu kwamba kijana alikufa. Hawaja ripoti mahali popote, hata mahali ambapo wamesika wacha tuonyesha. So sisi kama security pia tunakuwa na challenge. So mpaka tufuatilie tujue. Because nasikia kulingana na mila ya Masai, mtu akikufa kwa vita anasikwa haraka haraka. But we are following up. Tukipata exactly kama ni kweli mtoto alikufa wa 16 years, ni wanani na alitoka wapi na alikufia wapi na ni nani walimuua, so that we go for those ones who killed her, the boy. Na pia tunataka kujua pia alikuwa anafanya nini. Kama alikuwa kwa vita, then he should also account for the same, because kama alikuwa anapikana, why was he fighting for? Mtoto wa 16 years supposed to be in school, sio kupikana. And that is my advice to the youth. Kama wewe ni wa umri wa kuenda shule, concentrate on education. Wacha na mambo ya mashamba, because haita kupeleka mahali. Because normally sijaona mzee amekufa, naona anga tu vijana. Hao ndio sana sana wanapikana. Wa keep off hii maneno ya kupikana. Asante. Asante sana. Asante. Iko swali lingine? Hapana. Naam, bati manaka kinyalo winja kumantiere ni pod wantiere Transmara, mano Transmara mono boda mang Kararo kod Noretet, manaka kinyalo neno mae kuma lwenyo sebedo kanitie lweta makora cha mano koma jo dot ma Irwasin Kishu aek, lweta makora chwich mano dot mano mar Isiria bende wuoke. Ma loso no mano en commissioner ma county ma Narok Isaac Masinde kolero ni nyaka sani ji 22 osemaki kod mano jo obila mag DCI kalure kod koko mosebedo kawuok mpaka di kata itong mar Noretet kod Nkararo, kendo lero ni nyaka sani ute mano maromo 20 osetiai mach, kendo puothe mohingo eka 40 bende osewang' kalure kod lweny mosebedo kadhi nyime e gwenge ma Transmara West. Nyaka sani obila mano mag GSU kachiel kod RDU dhi nyime kod timo apedha mager e tong'ni, kendo bang'e kanyo e weche wa manyien mag godhiambo bang'e walernu ni ang'o madhi nyime nyaka ang' chop kar godhiambo. Kata kamano nyaka sani pod ji pod bedo kicha, tiere jok ma oringo kuondegi mag dak mane owang'o odiochieng' manyoro, kendo chakre tarik 1 kama ne lweny nomuoch. Lweny ma tong' kane osebedo kuom higni mohingo 40 kano chakore 1956, kendo nyaka sani pod ji osebedo ka gore kalure kod kiewo mano mantiere Noretet kod Nkararo. Omiyo nyaka sani bende mana kaka iwinjono, commissioner ma Narok mano Isaac Masinde bende owacho ni nyathi achiel ma kata nyathi ma jahiga 16 bende nyicho owito ngimane tarik 1 kalure kod lweny ma osebedo kokwako gwenge. Koka mano ema wan go nyaka sani. Bati aduoko ni kendo iri studio. Erokamano nya Crispin Otieno ka intiere gwenge mag Transmara e kaunti ma Narok, kama imedo ng'ie kaka inyalo kel kwe mage timore kinde ma bende ncho neno ka apisa mago arita kwe nobedo gi romo gi jopiny kaachiel kod jod bura mondo mi ging'i kaka ginyalo lalore weche mag jiwo arita kwe nyakwara Ramogi. Gin weche ma bende pod medo lunwa kod jafombo marwa Crispin Otieno ma bende leronwa kaka weche chalo e gwenge mag Transmara e kaunti ma Narok. Wadhi nyime gi weche manyien. Kalure gi twak masani osaso kor lwasi mar piny Kenya wi paro mar chik mar omenda mane kod weche mamulo osuru ma pacho ka midendo ni Finance Bill 2023
Kambi mar Royal Media Services koro kawo okang' makende mar fuono tiend weche mamulo parono mar chik. Odiechieng' ma kawuono kochakore saa 1 mar odhiambo nyaka saa 4 mar otieno, wadhi bago twak moyiedhi mar kolo kuku mar wach paro mar chik mar omenda ma pachoka. Twagno dhi kelo kanyakla jodito mag sirikal, jolony e weche mag uchumi kod osuru, jokeno ne ratiro mag oganda kod jotich kod jopiny giwegi. Ma en twak ma otisi ni The Big Conversation, kendo en kuku mar wach mifuono godo manitie paro mar chik mar omenda mar 2023. Must have a plan, it must be deliberate, and it must be practical. Lazima tuchukue ushuru ne sirkal ma eyo kende manyaka Kenya lu. Hatuwezi kufanya guesswork. Kata kamano, jokanyo kod jopiny medo kwedo yorno. Sasa mnataka tena nirudi kotini? Bwana Omutata. Kata obedo ni ng'ur nitie, ler mar wach en mane? Pressure utapanda. Siwezi chukia kukaa life poa. Pinga kabisa. Jini, amuelewi hii maneno. Tich adek jumani, Royal Media Services keloni kuku mar wach e Citizen TV, Ramogi TV, Inoro TV, Citizen Radio kod Hot 96 chakre saa 1 odhiambo nyaka saa 4 otieno. Ka ochakore gi sirkal, jolony weche osuru kod uchumi, joriemb apiko kod jokanyo mamoko. En duol maonge ma ipimo godo. Achiel kachiel chakre saa 1 odhiambo tich adek jumani. Erokamano nyakoro Ramogi kuom kete. Ramogi TV omedo ikore marang biro kelo ni twak maduong' no koseche romo saa 1 mar otieno nyaka saa 4. Kata kamano kapok ang' wachope mago, bende undikona ka kotend gi weche manyien. Arito ahinya kuku mar wach mar winjo weche makoro sani omulore kod budget ma medo miyo piny Kenya bedo gi ridruok mar ngima. Ochieng' othwele kaya Kanyamkago wacho ni Ramogi ler ahinya kendo mor. Erokamano ahinya. Erokamano. Ka indiano ka wacho ni gima otim gi kambi mar nyuokongo Kisumu no, that is the kind of patriotism that is of positivity that we should emulate or should be emulated by development partners and companies. Mano wach ka indi gi achiel kuom janeno mar Ramogi. Kata kamano king'isa, Kenya iko pahali mbaya kabisa. Ni kana kwamba tunarudi Misri. Felix Omondi mar manoja Uganda winja mose ndire sigomre dalo wacho ni Kenya ni kama rach machal ka gima ji dok Misri. Mano kaluwore kod en, okay? Ondiko na kanyo nyakwa Ramogi, kendo aparo ni mano bende ma biro miyo wachopa e yweyo marwa mokwongo e weche manyien mag Migago. Ka waduogo pod wan gi mathoth, med mana kete Ramogi TV. Chenro makeloni gigo mamit. Gikeloni weche mamolo e pacho ka. Nyanyaka nyethe jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gitwak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol ngi maber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimi to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Mano kane param kamora mora. Enango? Ungeni anasema nyeo dia minga, tunyaka sani en poka yude. Enango mi in podi ranga malich kamano.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mimi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na uenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo nyakora moga jwang' wamedo dhi nyime gi weche manyien. Weche manyien mag Migago gie sani koro wadonjane e gwenge ma Migori. Tend munispa ma Migori ochiwo ndalo 30 ne jo ohala ma uso gas mag tedo ni oneni gigero kuonde malong'o ma ikane gas kendo gibiro bedo kod obok madwarore ma yienegi mondo gitim ohala mar uso gas. Meneja mar munispa ma Migori Muso Lwalo wacho ni gikawo okang' ma kamano mar geng'o masiche mag mach ma nyalo kel po nono ni dak mar gas mar tedo omuoch e kuonde ma iuso gi. Lwalo bende wacho ni giseyango ni sani jo ohala uso gas nyaka e kuonde ma chik ok opwodho, ka bende jo ohala mathoth onge kod obok ma owinjore gibed godo. Nosingo ni apedha idhi timne jogo ma ok luw chike matayo ohala mar uso gas mar tedo ka kinde mar ndalo 30 orumo. Gas nyako usipo gas gibiro bet mang'eny e town ka to town wa do bet a caring town. En town modo rito jogen ne. Mano mi watemo matek mondo mi wa inform gi, wamiyo gi 30 day notice mondo ng'ato ka ng'ato oket gas ni cage kendo bet gi documents midwaro. Omiyo nwa golo notice kawuono kwang'iso gi ni samida uso gas nyaki many report kwa kuom NEMI joma rito gi environment. Nyaki bed gi report mobet satisfy gi physical plan mang'isi ni kai moni giketi. Nyaki bed gi report moa kuom environmental officer mang'isi ni ya kumikete gas ni okubili kaber. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki nono kaka pedha mar tieko jomaundu manyayo kuom mag jamni nyandwat mar Homa Okak dhi nyime. Pedha ma osebedo ka itayo kod obila ka gikonyore kod jolweny ma pachoka. E limbe mare Turkana, Kindiki otimo romo kod apisas madito manitiere komiti mar arita Turkana ka giyango chal mag arita e gwenge makono. Kopogore kod weche mag arita nyandwat mar Homa Okak, jatend migawo no bende dhi loso e wach lweny masani timore e gwenge mag Transmara. Thank you, Captain. Thank you. That's good. Right. Thank Erokamano nyakora mogi kowuok e gwenge mag Turkana kama jatend migawo mar arita otime limbe mar nono kaka pedha mar kedo gi jokuo jamni kod jomaundu mamoko nyandwat mar Homa Okak dhi nyime. Wadhiane Homa Bay. Obila e kaunti ma Homa Bay omako apiko ma kwan gi ohewo 20 bang' kweth joriembo mako mag apiko monjo tesend obila ma Homa Bay ka gidwani obila omigi achich moro mar kuo mondo gikaw ngimane oko. Kweth jobodaboda go ne odhi mondo omonjo tesend obila no odhiambo manyoro kama ne gigo kambi e dhoranga tesend obila no ka gidwaro ni obila omigi achijno mane oresi e lwetgi e gwenge mag Olodo e kar chung'od bura ma Homa Bay Town. Ne ochuno obila mondo mi oti kod iro malungo pi wang' kendo keyo jo apiko go mane temo kata mane dwani mondo mi odonjre tesend obila no. Ne giweyo apikni magi ka giringo e dhorangach mar tesend obila no. Officers walikimbia mara moja na wakaweza kupata ile watu wamefamia hiyo boma na madai ya kwamba
kijana hiyo boma anahusika na maneno ya uhalifu katika hii sub-county ya Homa Bay. Wakati officers walishafika huko, hiyo vijana ambayo walikuwa wengi karibu 20 walikimbia na mapikipiki yao, na officers wakaweza kuokoa hiyo kijana ambaye tayari alikuwa amejeruhiwa, na walikuwa pia wameweka moto kwa nyumba ya hiyo kijana. Lakini baadaye kitu kama saa 8 saa 9 ile vijana walirudi katika station ya Homa Bay wakiwa wengi na pikipiki, wakidai anataka ati ile kijana atolewe katika cells, sababu anasema ati ni mkora. Kawadhi nyime ni luoro kwa koganda modak e tong' mar piny Kenya kod piny Tanzania e boma ma Namanga tok johala mag oduma kod agents magi loro tong'no ka giywak ni lochegi mag oduma oselornegi e piny mar Tanzania kuom thuolo mar jumbe 2 mokalo. Johala wacho ni gitimo kamano mar nyiso ichwang' margi kalure kod bedo ni mwandugi mane wuok e piny libamba ma Tanzania ok ginyal yudo. Giwacho ni piny owacho mar Tanzania ogeng'o ne loche maromo 500 e pinygi kalure ni lochego ne onge kod obok mayienegi sombo oduma kowuok e piny mar Tanzania. Gie sani jogo ma ochung'negi oloro tong' ka gigeng'o loche mondo kik donji kata wuogi e pacho ka gichomo kata ginyono kar tiendgi ni ok gibidok chien nyaka chieng' loche ma olornegi e piny Tanzania we thuolo mar duogo e piny Kenya. Madereva hoye! Yani tutatoka hapa mpaka kieleweke. Hatutoki. Tunaweza kula hata hiyo. Zimeoza. Tunataka taarifa hii imfikie rais na ajue kwamba hapa Namanga kimechemka na kwamba kimewaramba. Haya mahindi kuna mengine hayakuwa yamekauka vizuri, yanaozea pale. Ukijaribu kupita karibu na hayo magari yetu yenye wameirudisha kutoka kwa gate about 3 kilometers away, wameirudisha huko. Ukijaribu kupita kwa hiyo mahindi, ile harufu inatoka pale kwa sababu ya mahindi kuendelea kuoza na ingine inaota. Umelipa kila kitu, umelipa tax ya Tanzania, lakini ukifika mahali hapa unakatashwa kuingiza mahindi Kenya. Ni kama vile unaweza ingia duka ya supermarket, unanunua vitu vyako vyote, umekubaliwa kuingia, lakini unapotoka kwa mlango unaambiwa chukari hautoki na chukari. Unamwambia rudisha pesa yangu, basi anakuambia hakuna mahali ya kurudishiwa pesa, wewe jua mahali utapeleka. We have been having a lot of problems in terms of clearing the maize. Tanzanian authorities have already sold the maize to the Kenyans, and this maize now belongs to the Kenyans. Our government not coming out and defending our traders is very hurting. Wadhi nyime luoro medore tong' mar kaunti ma West Pokot kod Turkana tok chwario ma johigni 20 kod 25 gi magina kendo yudo hinyruok marach kalure kod monj manotimore e gweng' ma Sarmach. Ji ariyogi gin e kind ji 4 ma yudo thieth e od thieth mar Rufaa ma Kapenguria. Jaod bura ma kaunti ma West Pokot Arael Chepotindi koro dwaro mondo migawo mar arita omeda obila e gweng'gi mondo mi okonye apedha mar manyo jonyorego. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki igeno ni biro limo tong' mar gweng'eno odiechieng' ma kiny. Sasa hawa watu wanataka mambo ya boundaries. Hawataki tena mambo ya ng'ombe au mbuzi. It is no longer ile uwizi ya kitambo, imebadilika kuwa mambo ya mashamba. Na tunataka hata hii map ya IBC iweze kutolewa, tujue boundaries zetu ili watu wakae kwa salama na kila mtu abaki kwa area yake. Jaod bura Mathika Alice Ng'ang'a okwayo jatend piny William Ruto mondo opudh kuma mar tho kaka yor tieko mibadhi kata opudh kuma mar tho kaka yor tieko mibadhi ma medo bedo kadhi nyime pacho ka. Ng'ang'a dwaro ni jotelo machin mibadhi omieno
onego kawnegi okang' mager kendo kum mar tho kaka ranyisi ne jopiny mamoko makidek donjore kod weche mag mibadhi. Jaod burano lero ni piny Kenya wito omenda mathoth kod thuolo mag dongruok nikech jomibadhi ma osebedo kamayo oganda omenda kinde ka kinde. Tunaona zile nchi zingine ambao they are very serious ya kwamba pesa ikiokotwa na sisi tumesema we are ready, naye watu watumie hizo pesa vilivyo. Hakuna kukula mali ya umma. Mtu yeyote asiguze hiyo pesa ama yeye amekaa pahali akitegemea hii pesa inakuja. Ama turudishe ile kitu ya kinyongo. Tukinyonga mmoja, bas corruption nchi ya Kenya itaisha. Tunyonge mmoja kwa sababu wakipora mali kule juu uanga inamiminika mpaka mashinani. Na unapata kule mashinani pesa haifiki kwa sababu kuna watu kadhaa wameketi kule juu ambao wanategemea kukula mali ya umma. Yoyote ambaye atashikwa akikula mali ya umma usimamishe. Hata hiyo maneno ya kinyongo ilikuweko, iko bado, it is in our laws, ni kule lisimamishwa. Wateni tunyonge 2, 3, 4. Hii maneno ya corruption itaisha Kenya. Ramogi gi wach mara jaod bura matheka lisingangana moda penji goro ni bende ini wuon di sir wach mara duoko kuma mara tho kata ng'ama yudi gi chin mibadhi to koro en ng'ami rego kaka ni wacho chon ni ng'ani oregi. Bende ini wuon kaka japiny di nyalo siro paro makamano inyani mane manyalo duoko piny mibadhi e pacho ka. Inyalo ndiko na nambari 36000 namba mawanwa mar ote machuok kata bende Ramogi nyalo luwo wechegi ka indiko na Facebook mar Ramogi TV en Ramogi TV Kenya, YouTube marwa nitie thuolo kaachiel kod Twitter handle en @Ramogi TV KE. Wechegi binya Ramogi bende nyalo yudo ka iluwo kata follow Facebook page mara ma en George Bati Daddy Cool achiel kachiel. Bati an Mila Uchieng mar Sori Karungu. Da kwa jodolo mag pinywa ni mondo otwe ne alam makende mar piny ombekni. Wacho ni asanteni sana RMS. Erokamano waneno maler ahinya. Natasha Mama Junior kantiere Kisumu. Iluongo ni Bari Japiano. Erokamano ahinya. Lamek Omedo Awuondo wacho ni entiere koda kendo mora ahinya gi weche manyien kendo gie sani to wacho ni oneno Ramogi TV weche manyien mag Migago. Penjo mara en ni disir paro mar neno ni joma oyud kod chind mibadhi to negi kata ng'adnegi kum mar tho kaka jaod bura matheka Lising'ang'a wacho no. Inyalo na pachi nambari 36000 Ramogi TV kata bende inyalo dhi Facebook mar Ramogi TV Kenya. Awera moro ma jahigni 22 boma ma Kisumu koro yudo yor loso nweng'o mare kokalo e loso wuoche ma inyalo rwaki manitie kod nyalo mar goyo thum kod kata rwayo tielo. Ramogi sigana ni Millicent Adhiambo nyogo mbaka kod rawerani kendo koro miyo waler mathoth mar yangonwa kit wuoche ma koro loso mani kod nyalo mar goyo thum kendo rwecho bende ka bende tielo bende ofwadho mos gi yamo mamuol sama irwake. Teddy Omondi ma en jadak ma Mamboleo e kaunti ma Kisumu wacho ni manopok mane Nyasaye omiye kane pod en nyathi ma kidoro e gwenge ma Mombasa. Gini nachako chon kapod an nyathi. Nadak ga Mombasa. To nan ga gi interest matimo gimoro ma en unique. Kama e kaka Omondi lero lony mar wuoche no. Wuoche gi gin gi radio kata Bluetooth. Kinya nene en ka. To Bluetooth ni en gi switches. Minya medo volume, minya dwoko volume piny. Kata en gi mode. Kidwa change station, inya change gi volume ni. Koso kidwa keto muziki kata thum, inyalo kete gi ka. USB be onyalo tiyogo. Kare oken simu kende ema inyalo chaji wuoche ma Omondi loso bende ni kod oteku mar kawo mach. To maloka en gi kumi nyalo chaje go.
kata inyalo chajo gi kabe. Ne jogo mohero winjo thum mamuoch, Weche no bende ni kod spikni ma inyalo medne duol e rang'iny ma wuon go dwaro. Ku wayudo speaker, kiketo thum, obower gi ka. Ka en gi output, inyalo medo spikni moko ka. Mondo iwinj thum maber. Lony manyasani oketo wuorno gi nyalo mar fwadho tielo kendo geng'o kuok kanyakla kod jony mar tielo. Iye ka en gi AC gi iye ka. Ka piny liet, onyalo cool down tiendi. Chien ku be iyudo button moro ma control system mar massage. Weche ni be nigi massage, nyalo timo ni massage. To bende, onyalo geng'o liet makidek wang'o tielo kata shock makidek goyo jarweko. To mbele ka kineno nitie screen moro ka. Okinya nene kirahisi. Screen ni tije en preventi kuom wang'. In case wechni omakre. Koro okonya wang'o tiendi. Ka koth nitie, kothno okonyal affect wuochegi. Kata obedo ni geno mare maduong', en yudo nyalo mar loso kwan mamalo mag wuochgo. Olero ni yudo gige lose ok yot. Changamoto ma yudo ni en yudo materials ma loso go wuochegi tek. To kata pesa no naonge go. Seche moko atiyo gi pesa mar lunch mondo anyiew go gigo. An atiyo gi materials ma en ready ma an go mana sano. Seche moko nadhiga e fundi mek radio kata gi simu. Teddy Omondi okawo thuolo mar jiwo rowere wetene mani kod were mopogore mondo kik ninde pok gigo ka olero ni ka ng'ato tiyo kod were mare maber to nyalo loko ngimane kendo tere kuma bor. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. En sigana mabende miyo ji koro ywa wigi kendo gimoro amora ma en pok ma Nyasaye okete lweti inyalo ng'iyo kaka ilose mondo chieng' moro dipo ka okelo ni lokruok. Ogai mar doho e pacho ka Martha Koome okoni en midhiero ni e thuolo mar dweche 6 jong'ad buche e doho mamalo pok ochul omenda mabalang' manyocha ne gisetiyone. Koome koni nok mar omenda en achiel kuom gigo ma kidek rocho chenro mag doho, omiyo jong'ad buche onego chul osara kata ochul e seche mowinjore. Koome mane loso Mombasa bang' yawo ayanga romo magala moro mokelo kanyakla jotelo e doho mamalo bende okone nyaka sani nitiere buche maromo 84 mapok oyal kama 1019 kuomgi gin ma osekawo higni 3 e doho. Kopogore gi mano, oyango ni doho manyocha ne oger Mombasa midendo ni Justice Towers pok oyaw nyaka sani ni mar jago manomiyo orak mar gero odno ne otiyo marach kendo nyaka sani odno osechako barore. Okoni sani koro ochunogi mondo gichiw orak mar gero odno manyien ni mar jago manomiyo orak motelo ne oringo bang' fwenyo ni ne otiyo tich marach. For almost 6 months without being paid. This is a matter of corporate embarrassment also to the institution of the judiciary. The real case census is 76,000, and I think I tend to believe with the case census. And out of these, 19,000 cases have been pending for more than 3 years, and this is beyond our target. Very many of us have this problem. We can talk about it, but going forward, we must actually determine that judgments and rulings should be delivered on time. It is very unfortunate, for example, to find that a judgment which was reserved in 2012 is delivered in 2022. Juala pod medo kelo midhiero mathoth ne alwora kata obedo ni piny owacho mar Kenya ne okumo tiyo kod jweni ma ok nyal nuo higa mar 2017 kaluwore kod riwruok ma ochung'ne weche mag alwora e piny mangima UNEP. Juala mohewo tan milion 400 iloso e piny mangima higa ka higa. Kata kamano mana atamalo 10 kende mag jwelnigo ema inuoyo tigodo. Ujende moko e kar dak ma Kibra County ma Nairobi okawo ting' mar choko taka juala ma bende gitiyogo e loso mwandu kaka okombe. Kaka Rei Polo lero, oganda nyalo bet e kombe molos kod chupe
jwala kaka gin kata ginyalo bedo godhro maong'ere kaka cautions. E chuny kar dak ma Kibra, alwora ma Kuwinda, ojende ni e dwar. Mwandu ma gimanyo en makende. Gikwanyo taka mag chupe jwala, ma oganda wito kuonde ohala. Taka ema ondikogi. E bwo mabul mar Kibarazani Youth Group, ojende 15 oriwore mar loso mwandu kowuok kuom taka. Waluoro ka wakwanyo gi kanyakla kamora mora mwadhie, wadhi ka watimo ler ka wakwanyo gi giduto. Ka gisechoko chupe mag jwala, gidok kargi mar ohala kama giero e chupego. Ka wasechopo go e workshop kae to koro wanyalo loso gimora mora madwarre kuom plastic go. Chupego iyiero kendo iluoko, kaeto ituchogi kendo itweyogi kod waya kapok opang-gi e kido mar mwandu ma iloso. Kom ma ji adek nyalo bete kawo thuolo mar juma achiel loso kendo muonyo chupni madirom 1,500. Chupe ma kowe kalagre to chido mana alwora. Ka wasechopo kuom loso kom ni, kaka kom mar 2-seater ni, ma wauso siling 10,000. To ka wabire 3-seater, wauso siling 15,000. Ka wadugo 1-seater, to wauso siling 6,000. Ka chupa loso kom, wi chupa bende ywayo nengo. Rowerego tiyo kod wi chupe e mino tonde motegno ma gitiyo godo e ting'o kombego ne jonyiewo, ka tondego bende iuso ne jo ohala kod weg sikunde e kind oganda mamoko. Ka wasegolo gigi achiel kachiel ma gibed mang'eny kama koro wanyalo loso gimoro kata ka tol marabora, to koro wakwanyo rangi machalre. Ka waseyudo rangi kaka kata makwar kata maralum, to waloso go tol marabora. Makoro nyatiyo kata e skul, nyatiyo kamora mora ma nyithindo tuge, kamora mora midwa ni iti kode tolno ober kendo nyatuyo kata kode osigo kamora mora midhiye. Lony mar loko taka mwandu ok reme kombe kod tonde kende. Ojende gi bende loso mwandu mamoko mag dusruok kaka aguch maua. Mapok wapidho, uso siling 800 flowers achiel. Ka en gi plant mora mora iye kanyo, to koro luwore gi plant ma in wuon idwaro. En tich lila, kata kamano onyago ne rowere gi yuto kendo konyo e reso alwora mataka jwala osebedo kawiyo. Omiyo ojende gi kwayo sir mar yaro badgi kendo medo kit mwandu magiloso. Program kaka wadwani wadhi mbele, wadwani wayud kata recycling plant kama koro wanya timo gigi duto, ok en kata loso gini kende, kata kaka wanya rego chupani mondo lokre pieces matindo tindo mwanya loso go kata okombe kata besen kata ndoo. Rowerego bende othedho ndo maduong' mar choko taka ma gigeno keto e chuny boma ma Nairobi kaka ranyisi makare. Ndop taka no omunyo chupe madirom 4,000. Moko kuom ojende matiyo kae ne othegore kod timbe maundu kendo oseyanga gi e chenro mag bero alwora kaka mane oyangi kod jatend piny William Ruto e kaunti ma Nairobi. Gigeno ni singo jatend piny mar nywako ojende e chenro mag reso alwora biro chopo kare kendo medo gi yuto. Ging'eyo ni jakinda ema keyo kendo giketo sinani e tijgi maneno ni chan ok ochwalo gi e timbe mamono kendo. Wadwani wandik rowere mang'eny kendo wamed tich, rowere oyud tich, wawere gi kuo, wawere gi gik mora mora maketho ngimawa, mondo wachak loso ngimawa e yo makare. Igni mabiro chal mar mwandu magiloso ywayo wang' ne jonyiewo koda ne jomakalo. Omiyo gitiyo kod thuolo makamano e jiwo oganda mondo owit taka e yo makare. Chutho gimany yore mag chuogo tije mamoko ne taka mag jwala moloyo tho wito takago aoyaye. Ray Polo, Ramogi TV, Nairobi. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha setio hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu.